Ramogi machiegni kendo wadhi nyime kod weche manyien. Atamalo mathoth mag rawere kod jogo mani kod mich mopogore opogore ahinya to e yor mbui pok ochako yudo chudo e yor michgo, kamoko kuomgi bende ikwalo tijegi nimar gionge kod lony ewi kaka ginyalo rito tijegi mag mbui. Magi oyangore e kinde tiegruok mane okelo kanyakla moyo rawere kod jogo mani kod mich mopogore opogore e mbui moyo 300 e kaunti ma Siaya. Gino manobagi kod board kata bad migawo motisi ni Kenya Copyright Board mageto puonjogi ewi yore mag yuto e mbui kod rito tijegi giwegi. E kindeno bende moko kuom rawerego okwayo piny owacho mondo ket maino e bero sekta mar lony manyasani kaka achiel kuom yore mag chuogo negi thuolo mag tije, ka giwacho ni thothgi sani odonjore e weche mag tiyo kod mbui e jiwo yuto. To be in Siaya County, to educate our creatives on intellectual property, copyright, financial management, even national values, and just allow them to know how to protect their creativity and what they can do with it, how to make a living out of their creativity. Earning money and having income is not enough. You need values to be able to manage this income, and we are also giving them financial literacy to enable know when to invest. Previously, I've lost artworks, my own creations. As you know, sometimes you do an innovation, then you share it. Now, before you know, it has been taken. Then you see it in another media. The advancement in information technology has actually done not only good, but also the bad side of it is that you create something, you share it. If you don't know, it's gone. This activity came in Siaya today. We have never had such a thing, and we are very happy. And to the young creative who are outside there, I would like to encourage all of you that come out in numbers and register your creatives with the Kikobo. It pays.